Ramogi wachaka nigi weche manyien. Nyinga en George Bati. Riwruok makelo ne ratiro mag ohala Kenya National Chamber of Commerce and Industry oyango ni chenro mar dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto oyango e limbe mar gwenge makaluo biro loko lwasi mar ohala e Luo Nyanza. Jatatije mar riwruogno Patrick Nyangweso wacho ni thoth chenro mag gedo mag apaya ma jatend piny osingo biro kelo yot mag wuoth mag mwandu kata mana dhano bende, kendo biro miyo timo ohala bedo mayot e alwora ma Nyanza. E Suba South kuma nyuola mabe mae wan nyaka ne piny chakre ne pok waneno lam. To the first time manya neno ka president obro yawnwa lam, koro mano gik mbeta ne oa mbeta to wa dhi Sindo to wa Sindo to dhi Magunga to wa Magunga to dhi Sori. Paya ma Homa Bay no ndiko ji more than 5,000. Sani odhi ndiko over 10,000. To mano ng'eni cash flow madhi bede Homa Bay to konyo sama mano entiere Mbita ogerore, sama entie Kisumu ogerore, sama entiere the part of Siaya kidok kakori dok Rarieda, the beaches gite kapaya ma Homa Bay tiyo mano ogerore, Kindu Bay gine ogerore nikech sama meli go Homa Bay kacha okelo mwandu.